Ma ena penj laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima ena mwandu. Chenro ni kawuono biro ni kowuok e studio wa Makisumo kendo mabiro tai en Andruth Otieno. Akaw thuolo ni mar rwako wendowa kendo jalonyo e studio ka obojiso ni nyinge nga en Nyakanya olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano uru. Ani luonga ni Linet Odidi, an Nyakarachonyo Kanjira. To a practice Kisumu ka. An jahocho to gi Kiingereza ti iluonga ni psychologist. Yes. Erokamano nya amor mar bedo kodi jahocho Linet e studio. Kendo mondo mi wapuonjre wagoe mbaka gi oganda wa kotenore kod gik mopogore opogore ma samoro nyalo rocho ngimawa. In kaka jahocho Linet, mori nyalo nyisowa ni chandoge mage ma ji thoro bedo godo e boma wa Makisumo kata e gwenge wa mag Kaluo ma bende dokor ka weche mag dang'ni mag paro. Sani wayudo ka dhano nigi paro mang'eny, especially sani ma wach pesa sani tinde chendo. Yudo ka jok mang'eny nitie gi tuoche madhi korko bongo kono. Sana wayudo ka depression ng'eny, to molo depression nitie anxiety. Anxiety ng'eny molo kata depression. To gima be sani wayudo ni dhano ka koro osebedo gi paro mang'eny, to gidonje gik moko machielo. And gik machielo machalo gik magidonje gin gik moko kaka madho kong'o, seche moko sigara, the worst en mar weed, akiani weed dwaluong nang'o, nyasore. Nyasore gi dholuo. To seche moko be yudo ka nitie kata addictions moko ma dhano nigo, sani mag behavior. Especially kotenore gi simbe mwan go gi gik moko mek online. Mulna kar simbe ni matin kapok wadonje twakwa. Kar simbe no atinda yudoga ka jok moko mabire clinic nyisi ni aning'eni ayudoga mana kasa matin, adwa mana nang'i gik moko e simu, ang'i status mar ng'ato, ang'i gimachielo kama. An iyudo ka mane okaw sane mabe kokotimo to okowinj maber. And mone kata nindo ting'eni kokinindo to mental health ni ok bibedo matamam. Koro iyudo ka behavior go nitie. To apart from behavior mar simo, behavior mabe seche moko wayudo en behavior moko ma ng'ato hang out, ing'eyo osiko dhi kama odhika en ng'at mosika oko saka sa makata family kata work okomi thuolo maber. Erokamano nyapani mano en twak machieng' moro wabubedo godo makende mar ng'iyo weche mag behavior, weche mag simu. Isike simu kinyal tiyo, samoro iwuotho, ichapni, idich mang'eny. Linet jiso kacha ni mano en chandruok onyalo bedo disorder nikech nitiere kaka oborocho ngimani e komachielo. Kawuono to wadhi wuoye mago, kawuono wadwa wuoye weche mag tiyo kod yedhe kachiel kod gigo mamero ji. Seche mowacho ni yedhe kachiel kod gigo mamero ji, watemo wacho nang'o Linet? Watemo wacho ni nitie ka ng'ato osebedo gi stress mang'eny, kata kosebedo gi disorders go. To seche moko gitimoga gik maluongo ni gi Kiingereza waluongo ni self treatment. Mano means otemo thiedhore owuon niwach ong'e ni gimoro nitie marach kode. Koro maybe nindo chandi, to mondo iyud nindo no tiwacho ni wamadhe tot achiel. To kiny idwaro tot ariyo, kiny idwaro tot adek. Koro ochakore ga mos kamano. To kapod ok realize tiyudo ni en gima koro seche moko ok inyal dak maonge. Maka koro ok imadho kong'o no, to kata nindo kata body ni ok nyal function maber. Tiyudo ka samatis mane gimoro ma koro buongo ni dwaro samatis. Koro obedo ken problem. Koro wach kong'o no, jok ma madho njaga, jok ma matiyo gi sigara, cigarette, be wayudo ga kan kamano. Nitie heroin, although Kisumu ka to kane ka heroin ng'eny. Kisumu ka gima yudo ka ng'eny ahinya en ga wach njaga. Nyanza area, njaga ng'eny ahinya moloyo heroin gi those other drugs. Moro iparo ni njaga ng'eny Kisumu kod alwora ne nikech ang'o? I think ni availability. Kakwa seng'eyo nitie ga jok mapidho njaga yo western koni. Anaparo ni Migori be there's rumors ni nitie kuma dhano yude njaga. Koro yudo njaga, availability mar njaga yot ga koni molo kata kuonde ma moko go. And then sani ok en kata ni njaga dhano
futa eka sigara kende. Iyudo ka seche moko ted kode kek, seche moko en cookies, seche moko tinde en juice. Iyudo ka ng'ato mi juice timadho, tiwuoro ni to kawuono ta behave mopogore nang'oni. Kare ng'ato noketo ni juice man gi njaga. Seche miwacho ni ng'ato nyalo behave mopogore, moro daher mondo mi pimno mana matini behavior kata timruok mopogore en ang'o gini. Ma samoro kata in kiwinje dendi kata kineno ka ng'ato behave kamano tinyalo chichi nyaka bedie ni gimoro rach ka. Nitie seche moko miyudo ka ng'ato ogo koko. To ken ga jakoko. To ken ga jakoko. Koka manti iyudo ka en ng'at ma seche moko oikore ma odwa dhawo samatis. Ng'ani nitimo na kama ng'ani ng'iya nang'o. Ing'eyo en ng'at ma dwa dhawo. Iwuoyo koda nade. Jok moko to nitie manyiera nyiera without full stop. En onyiera nyiera. Koro ing'eni en timruok moro mokitimri. Ng'ato be ng'at ma oling' ga koro chako wuoyo mang'eny. Koka manto ng'at ma wuoyo ga mang'eny koro ling'. Koro iyudo ka timbe ma ng'ato timoga kila siku pogore gi seche ma omadho njagano kata omadho kongeno. Seche modhi nyime gi twagni wabong'io ga ranyisigo kaka wamedo sudo. Linet otemo mulonwa mana matin timbe kata kaka ng'ato dhi loko kaka obedo ga pile pile. En jagono maling', ochako wuoyo ma ochako chikore. En jagono ma samoro ok miel ga tineno ka koro ochung' odwa noidh mesa. Gin timbe moko ma ok gin ma pile pile. Mano inyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach. Mia statistics chal nade kotende kod substance use disorder kata jogo matiyo kod yedhe mamero ji marach kachiel kod gik makamago. According to the UNDP luonge ga ni ODP or something like that. Giwacho ni yudo ka jok matindo chakre the age of 15 to maybe around 40 emi yudo ka ng'eny sana ng'eny njagani. Tiwacho ni in this world, yudo ka 275 million around there. Maybe you can sure get that figure maber. It's around 275 million. May yudo ka are affected. Gin jok ma are actually using substance. And then ni number no king'iyo to ng'eny. Number maduong'. To kakoro wadok piny, ibo yudo ni 1 out of every 6 people. Koro kaka ka wan dhano auchiel. Iyudo ka ng'at achiel kuomwa nyaka bed ni tiyo gi substance. Seche mowacho substance, awinjo kimulo kacha njaga, ni mulo kacha kong'o, imulo kacha gin ang'o gini. Maka wacho drug and substance, wacho ang'o gini, Linet? Koro sani kwa wacho drug and substance, nitie njaga, nitie kong'o, nitie heroin, nitie cocaine, nitie gimiluongo ni amphetamines, akiana nyalo explain nang'o gi dholuo. And then apart from that, nitie kata prescription drugs. Mano matende ni yedhe momiwa e hospital. Madhano be nitie gago gi gini. Tiyogo marach. And sana yudo ni nitie in yedhe moko mag ahondagi. Nitie moro mantie gi codeine. Codeine ni jok moseyudo tiyoga kode as a substance. Makori madhe amadha toloko kaka wi paro. In fact kimadhe mang'eny tibo yudo ka wi rundore. Ibo yudo ka behavior ni be change kaka itimori. Thothne ma diere moro nogole gaset moro ni ahinya nyithi skul ohero tiyo kode sana. Yes. Nyithi skul ohero tiyo kode sana. And then gima lito wade pinyni ni sani iyudo ka kaka dhano chako tiyo ga gi substance gi age dok piny matin. Aseyudo a clinic, aseyudo a 9-year-old nyathi ma jahigni 9 ma is actually addicted to alcohol. Omadho kong'o and okonyal weyo. Ma in fact nyathi ma jahigni 9 ni nochuno wan watimne treatment mwatimne detox. To pod it's very hard mondo we. And then we are ne will. Apart from gigi, nitie gimoro matindo biro manyien ni vaping. Gimoro machalo ndawa ni. Vaping no aseyudo ka nyithindo matindo tiyo kode molo kata jok madongo. And then also those gimiluongo ni sishane. Embe nitie jok matiyo kode. Koro kamulo kar nyithindo kanyo taparo ni jonyuol gi families. And then unfortunately gima naseyudo in my practice abolo so much about gima neno. Wadhi Gima neno kuom practice.
Gima se yudo in practice ni bo yudo ni nyithindo matindo bedo gine ipuonjo gi madho kong'o kata ipuonjo gi madho ndawa kata vaping gi nyithigi madongo koka mano to jok magidak go. Mano is one statistic ma jonyuol onego ng'i. Kidak gi ng'ato to madho ndawa kata madho kong'o tikawo ng'atni ikete room gi nyathini ma jahigni 5, possibility mar nyathini ni bo madho kong'o is 90%. Prochiko ewi mia. Mano en kono mabet buogo del matin. Gimomiyo buogo del matin, atimogo picha Lineta, nyathi ma ja higni 9, kago picha ngimane higni 20 mabiro, kako ko bobedo ja higni 29. Mama ne monyalo wacho gani en prime, makoro ng'ato setieko college, ochako yudo tije ne mokuongo kod weche makamago, odwano bed gi family, to chako madho kong'o higni 9 sani. Ngima nyathini higni 20 dhi chalo nade? System nyathini higni 20 dhi chalo nade? To gima litie miwacho mapani jonyuol onego ket kata ka umaino mang'eny ni en jomage miketo machiegni gi nyithindo. In owuon emiketho ngima nyathini kimiye kata ka induce e gigi koso, nikech jonyuol debe ni jonyuol timo gigi nikech ang'o Denet? Seche moko janyuol ok ong'eyo. Kaka ing'e ni wan e culture wa, kaka wan especially kata wan Joluo, kidak kata Kisumu kaka tidak Nairobi, to watni biro dak kodi seche momanyo kata tich kata seche mogine wan social, koro yudo ka wadak gi chi. To sana wa assume ga ni jok mwadak gogi bo bedo responsible. Tiyudo ka kara ng'at midak go is not responsible. To seche moko kata ka ng'at ni responsible, but because nyathine no kumo kane gigi, seche mag owuok matin to nyathi be kao. Kwadoke iri nyathi ma jahigni 9 ni, en no nyisa ni ing'eyo ka dadi oseketo konge kumo kete, to kan giwuok gidhi e tich, donge akawo tamadho tadoga ole pi. Kaka notimore. Manyiso ni bedo semadhe kuom ndalo mang'eny. No semadhe kuom ndalo mang'eny. Mondi ne kata ng'ato bed addicted. Ok en gima ni chako kawuono to next week in addicted. Addiction timore ga nitie progression. Matene no chakore matin, ochakore gi experiment. Itemo, ineno. Kasto ochakore kendo dhiye ko experiment to dhiye ni amadhe dichiel ka dichiel. Ka kanyo to koro amadhe mang'eny matin. Then koro kagik kanyo to koro anti-addiction. Not everybody mamadho kong'o dwa wach ni en ng'at ma is addicted. Yes. Ena ka koro segik kamoro ma koro kinyal manage yourself. Kokwa wacho ni nitie active addiction. Jomage mantiere kod thuolo mamalo mag tiyogo marach kod yedhe mamero ji kaka kong'o. Namba achiel iwacho nwa kata ni jogo mantiere e alwora ma ji madhe kong'o kata ji tiyo kod gigo mamero ji. Jogo mantiere kama gigo ntiere machiegni availability kaka ni wacho cha, intiere kama chal nade, kama yudo njaga yot, kama yudo kong'o yot, intiere kama ichwake kong'o, thuolo ni mar tiyo kod gigi e yo mok kare ni malo mokalo. Kaachiel kod jomage mantiere at risk. Kopogore kod ji ariyo makwano. Apart from jok mikwanogo, apart from the environment, gi jok ma nitie at risk, jok mantie gi tuoche mek obwongo be nitie ga gi at risk mar madho kong'o. Nwacho ni kana madho kong'o to lalo na paro. To kar musiko madhe no, to koro kong'o ni be koro bedo shida. And then kendo ng'at mantie at risk en wawacho ni genetics. Nitie gik minyuolo ga goji. Especially king'iyo kata kama jonyuol nobedo ka madho kong'o, kwere ne madho kong'o, uncles madho kong'o, it's much easier mondo iyud ka ng'atno be madho kong'o. And then seche moko dong inyalo yudo ka dhano metho kata in a group. To ka gimetho in a group, to ng'at achiel kata ariyo ema bed addicted, to jok modongi ok bed addicted. Mano maybe because genetics be nitie kako changia. Adwani mondo miwakaw case study ma anyuola jogi madho kong'o. Kendo gimadhe kabisa. Onyalo bedo watiyo gi kong'o kaka ranyisi, to onyalo bedo ndawa, onyalo bedo nyasore, onyalo bedo gimoro amora gigo ma thoro mero ji. Jogi osemadhe mokalo kae to chopo kama koro nyithindo nitiere ka. Ibodo ni nyathi achiel bro madho to machielo ok bi madho. Ang'a timore ga ka Linet?
Mano otenore gi nyathi ka nyathi. Ingeni konyuolo wantie gi different personalities. Kaso nitie jok moko ma nitie gi coping abilities. Akiane nyalo loko na mano. Gintie gi onyalo ng'iyo to wacho ni kaka baba ne timore komadho komocha. Ano kapar na abodonje kongo e ngimana. Koro yudo ka en coping abilities gi dhi pogore. Kato fight. Kasto fight. Or decide ni Anna will never taste. Tingeni ng'at mano neno ni wa madheni awinja achiel ariyo adek ni. Eno nyalo madhe to dong kuro. Make maka kanyo penji laktar ko kalira mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Jahocho Linet wang'yo kacha tiyo marach kod yedhe mameroji. Ka waduogo to wabro ng'iyo kidieny machielo. Ibo chako mos idonjo iso tiendi achiel. Tiendi mar ariyo kipoti se donjo nyaka nungo ni ipoko chope ng'uti kaka inyalo timori onge. Kidieny mar ariyo ni wakadwa no bayo meke kisodi. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Valentine's en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722 63 8 Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Chuno mani nyaka warom kai. Lingane thi nyako, nono abodo njoke mondo akwa pesa na. Koro kiki keth na sa. Devika, manonga? Mpaka nonawe gi kar kanye? Sama ng'ato noduomo gate. Wow, kare, wayana dhi nyime gi mbaka. En ang'o miyo in wangi robi? Ha? Mano wuon gi, to kushi man kae ni bende nyathine. Waya anasedi kite moche gimoro. Waya manadi weluonga. Ni wuondowa. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Machiegni kendo penj laktar ko kalira mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu. Wang'iyo tiyo marach kod yedhe mameroji kachiel kod gik makamago. Kama jalony waline to nyisowa ni onyalo ting'o kong'o, onyalo ting'o ndawa, onyalo ting'o nyasore, onyalo ting'o yedhe mamoko ma itiyo godo nyaka e osiptal kaka maga Honda. Onyalo ting'o kendo? Yeah, I think ni mago. And then gik moko kaka shisha, vaping. Yes. Wang'ene kaka tiyo kod gigi nyalo rocho ngima ng'ato. Tiyo kod gigi nyalo rocho ngima ng'ato, but kapod ok wadonjo kako rocho ngima ng'ato, to nego wang'e ane to ang'o miyo ng'ato bedo, ang'o miyo ng'ato dwa tiyogo. Ang'o miyo ng'ato dwa tiyo gi gigi. Ochakore ga go obwongo. Nitie ga parts of obwongo ma mi
kise madho gini to inti gi gimi luongo ni craving en gimoro migombo cha koro ing'eni waluonge ga ni en tuo ok en gimoro ma ng'ato nyalo chung' to wacho ni an kawuono unless ni pod ok ibed an addict an kawuono aweyo kong'o and waseneno ka jok moko wacho but nitie jok moko ma craving no is very strong. Gomboni. Gomboni. Igombe mokinyal. Kapod okimwony. And then apart from gombe mokinyal no, nitiega ka in ng'at ma tiyo kod gi ahinya. To ibedo ga gi withdrawal symptoms. Seche moko itiyo kod in gi withdrawal symptoms. Akia kiseneno ng'at moro ma madho kong'o musiko otetni. Mago can be withdrawal symptoms. Koro ing'eni mondo we tetni nyaka no madhe. Koro gokinyi kochiew to gimwaluongo ga ni anato alokni koro golo lok and then nitie kendo kamoro mar obwongo mwaluongo ga ni the reward system mar the brain the reward system ni en momiyo wachiemo watimo gik monego watimo wadhi e tich because there's a reward that comes in your brain kisetimo gimoro to koro kin ng'at mamadho gigi to reward system ni disactivated koro en gimisiki dwaro mondo koka body ni function maber. Koro wanyalo donjo kaka gigi bro timo del. Koro gigi kosedonjo kamano to kako chako timo dendi we wachak ng'iyo from dendi ma iye. Ng'at mamadho kong'o ahinya ibo yudo ka internally bentie kaka gik moko kaka obo, kidney, liver bebedo ga affected. In fact, one of the worst case manawinjo was kane jok moko wacho ni gintie ba to siep gimoro nyisogi ni nimesikia kitu imefanya cook kwa stomach. Tingeni ginyiere ni kwenda huko ini winjo gigi to 10 minutes later ng'ano notho. To kano tim ne postmortem to noyud ka actually liver neno gore piny. Ochot molwar. To mane gima bedo ga ni luongo ni liver cirrhosis. En gima liver ni bedo matek. Koro veins moko mamako liver gi ok nyal make. Koro dong eventually onyalo lwar. Koro gino chako affect wa inside. Kasto affect kakiparo. Ido kaka seche moko ng'at ma kawuono we walos about alcohol mo ido ka ng'at ma madho ga kong'o nitie seche moko ma kata ko explain ni gimoro ti winjo tin like to ng'ani pacha ni kanye nochudo ka obwongo be in itself kitimo MRI mar obwongo tiyudo ko obwongo be ochenjo koro it's a disease no wacho change obwongo be koro obwongo ni bo change kaso kwa gik korka timbe ni kama nongine na katimbe ng'at mametho samatis kiwe bag ni kamoro ka gino sedhe mang'eny tani yudo ka silinga bich moro onge not behavior ne be koro change to because en gi this behavior mo nyako omany kako madho kong'o no kata kako madho sigara no koro otimo gik moko nego be ni timo and then behavior kendo mwayudo ga ka gin go en mar riambo ano wuondi seche moko nyalo ywak kaka ng'ato notame chiemo to ok ni notame chiemo dwaro mana ni miye pesa mondo obige chiemo koro yudo ka gini affect families na wach ken kata ng'at mantie gi family ne to koro korit gi maber ka korito gi pesa bing'eni koro bodhi kanyo na wach nitie kaka o misuse pesa. Wow. En ang'o Linet? Criteria mar substance abuse disorder which mag craving gombo mag satecha ng'ato nyalo gombo no we to tame otemo mondo yani gombo no we to tamore koro taking substance in larger amounts for longer period nitie gimoro moluongo ga ni tolerance kisechako madho gigo to ichake kata gi glass achiel kinyi dwani dhie glasses ariyo kinyi dwani dhie glasses adek koro before kane muonyo kata glass achiel tiyudo ka oromi iwinjo ka nitie kumoterie to koro ki build tolerance to means ni glass achiel no koro klomi koro idwaro ariyo kiny kamano to en gima dhiga mana malo maonge gi stopping kasi yudo ni koro ng'ato weyo kong'o moko minyiewo kata mabeyo gi
koro donje this local brews kata donje gik moko machando gigo. Wadhi nyime ne wanyo kachan kaka ng'ato nyalo chako madho glass achiel, glass ariyo ne wantiere kar tolerance makoro dendi chako demand for more, dendi koro dwaro mondo mi imedi to medo ni ema ang' no kel chandruok. Ne wantiere picha ni koma bathe buti kanyo. Yes, neglecting other part of your life. Mane kaka no wacho kin ng'at moro makata onegi bed ni I provide for your family. Tiyudo ka koro provision no oken priority. Koro yudo ka in gimidwaro en mana ni isiki manyo. That is the seeking behavior. Isiki manyo mana kongo. Kuma kongo nitie midwaro. And then gibo wacho ni osiep na makama understand. Osiep ni na ok understand. En mana ni ng'at makawadho kongo to ok miye tabu gi kongo neno. Kasi bo winjo ka ng'ato wacho ni family na tindo ok dwara. Every time milos about kongeno to neno ni dhano ok dware. And then ibo yudo ka gin very manipulative. To manipulation neno en mana towards manyo kongo gi methono. Koro dhieba frequent kuonde ma dhano methe. Using substance even puts you in danger. Apart from the danger mari ni wuon. Tiyodoga ni most accidents matimorega ndaraka. And because of ngato metho, kokamano to ngato is not in the right state of mind. Either in tear withdrawal, kokamano to in oken sober. Kuro mago beketoga ji at risk. And then kuro kataki die teach absenteeism e work. Iyudo ka jok monego bed ni seche motiyo to en either no madho kongo kongo lal nindo lal kode. Kokamano to pod odok dhi medo madhe. Koro iyudo ka kata tich ok giti malong'o. Iketho tich, iketho family, iketho ngimani. Tiende ni irucha ngimani te e angles te. Obed tich, obed kanye. Yani kethete kata isiko mana ni ji ok dwari. And then gima wiya will go en ibo yudo ka ng'ato benti gi risky behaviors. Risky behaviors, especially sexually. Nitiga kamoro part of the brain ma kosebedo affected. Tido ka ng'ato onge gi inhibition at all. Onge gi gima nyise ni akiki. Koro anything mobiro to dhi onge gi control. Anything mobiro to dhi go mbele. Kendo mano okay, hapa ni ang'wate ne gikidi. Wagomba kani tate mugo picha bende gik madhi mbele nikech ng'ene kuom ranyisi kapo nono ni iseketho family, ketho weche mag tich, chaki donje risky behavior kaka mag ionge control go tiende ni expose kata iketo riyo ng'ala manyime mar yudo gik moko kaka tuoche bende mopogore makopogore kod chandruok makongo dhi kelo ne cha idhi chaki nyalo yudo tuoche mamoko mawang' no chako rochi ngimani kendo ketho family. Mano tadier. Seche ma ng'ato fwenyo ni nitiere kod chandruok ma samoro ng'ato neno ne kata en owuon winje dende nikech wachoga pile ni ine laktar number 1 mar dendi. Nyiri bed gi bura in owuon tidhi nade gimani chal nade gik ma yande timo kabi timo gi weche gi mag hygiene birito gi kaka nitito gi chonde bede ni gimoro en off ka en off tichich ni nyaka bede ni adhi marach gi konga ni adhi marach gi njaga kata nyasore na winjo ka jawage wacho moro bende mikete bwo lep iluonge ni lift. Njo ka giwache manyiso ni ging'e. Ng'ato biro iri Linet, itimo diagnosis nang'o? Bet nang'o miwach ni ma ato osebed addicted, ma ato pok obed addicted. Ma kato bed addicted to inyalo konye mapiyo. Ma to nyalo budho matin. Koro ka ng'ato biro ira ken gi shida makamano. To first and foremost, in fact, seche ma ng'ato biro iri mo present himself cha, inyalo chako neno ni ka chalo ka gima shida mwantie go en korka addiction kone. Newach ing'iyo physical, dongin be kata physically king'iyo ng'at momadho kongo, king'iyo lips ge tinyalo neno, king'iyo wang'e, tinyalo neno ka wang'e kwar, seche moko dende tetemeka. Kasto wan gi tools moko mabwa tiyo gago, mokwongo iluongo ni audit. Audit en a set of questions mipenjo ng'ato as you mark and look at their body language bende. Tibo yudo ni ka answers ge make audit go ng'eny. Tibo yudo ka yes, mano ng'at ing'eyo ni seche moko tiyo gi drugs go. And then also, apart from the audit test, nitie moro mabwa luongo ni assist. Assist to koro dhe mang'eny molo audit ni. And then wantiega gi test also, mitimo nega urine, a lab.
makoro confirm ni nie ng'ani either en gi kongo, en gi weed, en gi gima kama e body ne. Nwaseng'eyo kacha kako affect ngimani, odhi rocha ngimani duto te. Nyiso kacha be nitiere tools ma utiyo godo. Okang'eyo ni seche ma ng'ato dwa yudo inyalo dhi e osiptal mar sirikal, koso inyalo dhi adhiya kamoro amora miparo ni nyalo yude kony. Nikech okuonde duto te makonyo ji e yo makare. Nitiere kuonde moko ma bende tinde en business. Seche moko be tinde en business. To sana kidwa ni yud kony, to dhie these hospitals ma major gi. Kata ken government hospital, to dhie government hospital ma major. Idhi Russia koni gin gi how to help. Idhi enja tinde luonge ni Jaramogi Oginga Odinga. Idhi Kisumu County Hospital kin gi kone. Idhi any level 5, level 4 hospital, inyalo yude kony. To kata private hospitals ma be dongo gi, be inyalo yude kony. Nitiere thieth Linet? Yes, nitiere thieth. Nitiere thieth ma hope ni nyalo konyo ji. To sana mondo ng'ato yud thieth maber. To nego o combine ga thiedhe gi. Onego combine thieth ma intalo matiende ni ikawo medicine and then onego omede gi therapy also. Mondo yuda ni gini en kuom stress kose en something else mokele. Nwach ka stress pod nitie. To kata thiedhi ma timni gima luongo ni detox. Detox en a 7-day program. Ma imiyo ng'ato yedhe mopogore ma konye mondo ogol poisons mantie dende ma gik momadho go osekelo kod konye gi gima nwawacho ni gombo cha kod konye gi wach gombo cha. And then kwa kanyo to koro itimo ne gimiluongo ni therapy. Therapy en koro hocho mondo ayudane ni shida ni kanye, tere kaka inyalo konyori. And then apart from that nitie ga AA, Alcoholic Anonymous, Narcotics Anonymous, support group madhano nyalo donje. Koro kibiro for kony to walinki gi support group. Makata seche ma pod ionge therapy cha, tintie gi jok minyalo loso go ni awinjo ka chunya gombo, to nitie kaka gi encourage makoro okidonje gombo no. Wabuka uyweyo, kwa sika uyweyo, tukang waduogo tuwabo ngane step ka step okang mar weche mag thieth. Wacho kacha ni namba 1 en detox. Ma detox ni en iwacho ni ukaonda labirio daher mondo miangi ipimno ni ang'o matimore detox. En yedhe mimiyo ng'ato fine to seche ma imi yedhe gin yedhe matima ng'o e del. Kacha wacho ni wakacha ni nitiere hocho kachiel kod yedhe ma samoro korimi kachiel kod support group ma bende koro en okang mogik. Wajele mana matin e kidienje gi kaito wasode. Mari yedhe go to sana I don't think ni onega mention yedhe ka because there's a risk. Kamano. There's a risk. To kibiro for detox to ntie kaka mi yedhe. To yedhe ki kaka na wacho. Gikonyi mondo gigol poison mantie dendi. Na wacho gani seche ma intie gige dendi. Magiringe rembi. To ntie poison mabege weyo. Koro golo gik machalo those substances e dendi. And then also give me your gombo cha, craving. Give me your craving be dog pain. Ene inyalo time dala? No. Ingeni seche ma ng'ato nigi withdrawal, seche ma koro iwe kongo no, ten gima nyose ng'iye dendi, nitie symptoms moko minyalo bedo go. Koro wa advise ga kaber, to time kuma kata kantie kata kale seni there's a drop in pressure, blood pressure. No wacho nyalo kata kelo drop in blood pressure. Tinyalo konyi sana. No wacho nitie gik mobo affect, mabro manyalo keto ngima ni at risk. Koro seche ma intie hospital no, to gisiko gingi, gisiko gimonitai, mondo yutka dendi de maber kako nego dhiyo. En gimok tim dala kingato wuondi ni ang'eyo gimanyalo mi mondo mi idok mondo mi detox godo dala oyo owacho kacha ni nyaka itime mane siptal ko time siptal to nitiere gik mang'eny manyalo timore kendo nyalo konyi mapiyo okang'eyo Linet nitiere ga jomoko macho ni nyalo mi yath makonyi we kongo piyo okang'eyo kaka ma adonjo kod weche mag withdrawal moro kwa duogo tok yweyo to ibro nyiso mago kad moko mathoth kikidhi mabor nyakora moge jwanke kisudi penj laktar ko kalera mogi TV. Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course.
Mr. Firefighter. But Linda's parents ruined the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Kana to timo timbe maundu Jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Nitie wach mango. Adana wach. Ich lach. Danyisi ni miya pesa ni. Nabiro makwayi pesa ni. To adiera e taya e mudho. Karan. Tek mondo yudo dhako maduogo chwore ot. Kata kamano, jowasigu ni machiegni moloyo kaka giparo. Ine miwuoyo kama. To dong ni usolo, nitimo pesa nade gilo? Pesa lo nitimo nade? Hey! Baby rongad bura e yo makare. Ka peso serumo, kore kineno ni kore kinyalo duoge dala ka nikech ane maber gi dier dong. E Winam Cinema, Jumapil, Sario kod Sang'wen otieno. Kik bai. As the AUC Commission elections draw close, the government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Piny Kenya wacho ni gin kod geno ni jachung' margi e yiero mar kom mar Africa Union Commission Raila Odinga dhi bedo jaloch. Kwa Kenya tunajivunia Mheshimiwa Raila Odinga. Na kwa hivyo tumesema tufike hapa na viongozi ambao wamefika hapa wote ni madiwani ili waje waone nchi ya Afrika ikigeuka. Ushindi ya baba ni ushindi ya Afrika mzima na pia tunajivunia kama wa Kenya. Joera mag Raila Odinga omolebo ma Addis Ababa Ethiopia mar chung kode ka kinyo donje yiero mar kom mar AUC. Wakwayo ni mondo chiemo ahoyaye kata mi tedo bath yore mondo kikwa bed kwa chamo kendo e gweng'ni endi wasegolo onyo mondo chiemo liete kik bedi. Piny owacho koro kumo chiemo e liete kaunti ma Migori ka tuo nyaldiema onego ng'ato achiel Kuria East. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kor ka weche mag ane wang'eyo kacha kumichako godo ni nitiere yedhe ma imi mar detox kowuok kanyo, nitiere yedhe ma inyalo mi kachiel kod hocho en combined tende ni ikiko gi katiketo gi kanyakla mondo mi gisudi. Kwa weyo kongo nitiere yore mamoko mag addictions bende mamoro diher mondo miler ne oganda wakoso. Yes, nitie moko mek addiction madaher na ler to kapod wadhi ka treatment kono nitie gimoro achiel mane wiwa wil mokwa wacho seche motimo counseling mar addiction ni ok watime ne ng'at ma affected kende wadonjo nyaka e familia nwach nyalo yudo ka nitie gimoro e familia mabe kelo shida koro kiyudo jahocho maber tano chak gi ng'atni to kendo nyaka nodonje familia be mondo koka dhano yud help makonyogi. To kakoro wawe mano kwa dhie korka other addictions nitie addictions moko they're still gin be pod luongo gini substance addiction to ok gin maricha ahinya to ing'eni
Kenya ka katinde yudo almost 60% mar dhano nitie gi weight mang'eny. Koro ing'eni dhano kiaga ni chiemo ni be nyalo bedo addiction. Koro nitie jok mantie ga gi food addiction. Mano bonego ng'e. Niwach obesity sometimes wuok ga because of jok mantie gi food addiction. In ka stress nitie to en mana lweti gi dhogi. And then nitie mar coffee, nitie mar chai be. Koro magi be dhano nego ng'e. Niwach sana kin gi coffee addiction tibo yudo ka koro nindo seche moko be bedo matek. Niwach coffee no affect korka nindo. Koro kwang'yo mag chiemo gi mag kong'o gi nyasore gi mane mind lesser evil? Of course lesser evil ten mar coffee, mar chai gi mar chiemo no. But ing'eni mar chiemo be tindo kwa nyalo wacho ni en lesser evil. Niwach ng'i kintie gi addiction mar chiemo to mondo dendi obed maduong' ng'eny. To dendi kosebedo maduong' to tuoche matindo gi bedonje. Ibo yudo kintie gi high blood pressure, ibo yudo kintie gi maybe diabetes, intie gi other non-communicable diseases. Mabe seche moko be nyalo keto ngimani machiek. Kopogore kod mano diere moro nantiere kod daktari moro penj laktar kani wawacho weche mag sex addictions bende. Sex addiction be nitie. Mage behavioral addictions mano wawacho to wawacho ni wanyalo loso about later. Yes, sex addiction be nyalo donje. Niwach nyalo yudo ni koro ng'ato ise bedo ka koro because of recklessness. Gimoro mane okikeacha itimo girie gimoro amora cha. Nyalo yudo ka koro idonje wach sex ni mang'eny. And truth be told, yudo ka kuonde mantie ga ba nyaka bede kuonde nindo. Nawach gima timore especially gi alcohol kata gi njaga en ni part mar brain ni manyisi ni ma ok ber cha be lalga. Koro yudo ka gine urge mar sex be bedo mamalo. Yes. Mana kaka kuonde kong'o ntiere kuonde nindo bende kaka iwacho ni kuonde chiemo mapiyo wadeno ni fast food bende bathe kanyo nyaka ng'iyude nitiere pharmacy nitiere od yath machiegni kanyo. Gigi thothne ringo kanyakla. Ibro chamo gik moko kare, ibro chamo gik moko makare, iwinjo kituo isedonje od yath. Nitiere gimomiyo thothne jogi johala gi timo gigi kaka gitimeni. Seche ma ng'ato setiyo kod gigi kuom thuolo malach mokalo. Ne wang'iyo kacha cirrhosis, liver cirrhosis, mano kitiyo kod kong'o ahinya. Koro wang'iyo gik mamoko gi kod chandruok kata hinyruok kata midhierni magikelo ne del. Midhierni magikelo ne del kaka nwawacho ni internally gibo affect dendi. Seche moko kwawe korka liver gi kidney gi heart because ibo yudo ni seche mimadho kong'o chunyu gwecho matek. At the end of the day nyako be affect heart ni. To okalonya ahinya gik madhi korka internal organs go but abo mawacho matin. Then apart from that ibo yudo ka tuoche moko madhi korka guts gi. Gik machalo lokro mar chiemo, gik machalo ulcers, gik machalo mago be bedo ga mang'eny. Lach sana wayudo ga ni kong'o nyalo affecti imadhe timadho gik moko makech to kichiemo maber. Mano be nyalo affecti. Koro sana idwaro ni kata ka ng'ato metho to chama lot of protein. Protein nitiga kaka miyo effect ni ok bed marach ahinya. Ng'ato kobiro iri ma uchako yore mag thieth kaka ne wawacho cha michopo nyaka giko chutho ka uga thuolo marom nade mondo mi thiedhni ogi kare. Ok wanyal wacho ni thiedho gig addiction gi yot. Ok en gima bokawo a month, gima bokawo 2 months. Kaka no wacho detox will naturally take 7 days. To depending kaka ng'ato sedhi matut. Nitie jok moko makoro bodwaro ni nyako dhi rehabilitation. Rehabilitation nyalo kawo ga between 90 days seche moko 120 seche moko even more. Ok dwang'e depending on kaka ng'ato respond to treatment. Bende na diet ni kinyalo ter ng'ato rehabilitation matim gigi duto tete en owuon chunye poko yiene poko accept ni odani mondo mi owuoge gini kata time nade tok bi konye to samoro bende nyalo tera matin to chunye owuon oyie ni odani mondo mi owuoge ma konye will mar ng'ato bende changia kata contribute weche mag thieth.
Yes, will mar ng'ato nyalo changia to contribute e weche mag thieth. Inyalo yudo ni ng'ato we piyo malich. To kapod ok wadonje will, nitie gimoro miluongo ni relapse. Ka ng'ato madho kong'o, to nitie ga relapse ma seche moko gidonje kata kosemigi thieth. To gimomiyo nwa thiedho family, don't remember kana nyisi ni nyaka family bedonje. Mondo seche ma ng'ato relapse, kaka family react, nyalo miyo ng'ato kendo doke kong'ono. Gisechako kendo, okine ken one thing we need to understand. Ni kaka seche moko inyalo thiedhi ne malaria, to malaria dog duogo. E kaka seche moko inyalo thiedhi ne wach kong'o, to dog duogo. Koro relapse nitiega, en gima understandable. To nego bedni ka gik makamano timore, to understand kendo wachako mondo ng'atni ochak treatment maber manyalo miyo kony. Nyaka chieng' moro obed maber. Koro wadonje will. Chuny ng'ato, will ma intiere godo. Yes, chuny ng'ato be is part of it and part of treatment. To ok wanyalo lose mang'eny ahinya. Niwach medi kaka waseneno, nitie gik mang'eny machangia mondo ng'ato bed ni tiyo gi gigi. Koro ken gimoro ma psychological. Bwasetieko psychological issues mamiyo ng'ato donje wechegi. Ka gin financial. Ka gin financial. Be financial issues gi oseng'i mamiyo ng'ato donje. Onyalo wacho ne en gi will. To psychological issues manen go ka. Gik moko ma pod miye stress ka pod nitie. Koro ing'eni mano nyalo chando will ne. Yes. Ma en wuoth ma ok yot. Mano e adiera mar wach. Adiera mar wach en wuoth mokyot. Tiyo kod gigi e yo mokare. Bende nitiere example mani semi osekelo nyaka tho. Thuolo mar kelo tho chal ga nade Linet? Ok ing'e ni kitiyo kod gik mamero jigi to imi help. Nitie seche moko makidhir daktari. To daktari nyisi ni from today nyaka iwe kong'o kokamano to life ni dhi cut short. Koro ka daktari onyisi kamano to nyaka ing'e ang'eya ni nitie gima nyalo shorten gimani. And for example, ka ng'ato nigi diabetes, dong inyisi ga ni kichamo gini gi gini to bomi medo chandruok. Mano be kaka gini en. Niwach ka internal organs gi osebedo affected, it means ni gimora mora mitimo kapod imedo to gimedo mana bedo affected. Ere kaka ng'ato nyalo manage tiyo kod gik mamero gi ji Linet? As you know, nitie jok matiyo kodgi socially to ok gibed addicted. Mano is the best. To king'eni nitie gi addiction e family ni, ber ka okiti kodgi. Kapok ichako kikichake. Kapok ichako. In fact, that is the best. Abstinence is the best. To kok inyalo abstain, to bede kata gi ng'at moro manyalo nyisi ni kisemadho ariyono to koro wuog idhiyo. Bede gi system moro manyalo miyi in be ok idhi mang'eny. Koro in biketo ni kamadho ariyo tam dan and awuok adhi kuma dhiye. Seche moko bochuni ni nyaka iwil osiepe. Seche moko bochuni ni kata ka nidak kamoro ma baz ng'enye to nyaka idar. Koro kamano inyalo manage mondo manage those cravings. Family bende nyalo konyi manage. Family be nyalo konyi. Kaka family nyalo bedo supportive. Yes. Family nyalo bedo supportive. Let's say ni kata in ng'at moro mantie gi mama kata in gi baba. To koro baba ni koro yiene ni nyaka koro ano chik a few things mitimo mondo o make sure ni okimethi. Wadwa ni mondo mi kik wachop kama koro adundo ng'ato lwar. Wadwa ni wachop kama koro ok ni imanyo thieth. Wadwa ni mondo mi wang'e ni ok wachopo kama koro cirrhosis kod weche makamago donje. Ni wach kata ni kapok ichako to kikichake. Yes. Samoro ineno chenro ni to ineno ka gimidhi ahinya. Ere kaka inyalo timo mondo miduog chien kikichop kama wawachoni? Aparo ni ka idwaro ni duog chien tiseneno kidhi ahinya. We idhi mondo uneni mondo konyi. Mondo wachak gi detox manwa wacho cha. Especially kineno kidhi ahinya. To kin ng'at ma koko chako ma pod ok odhi ahinya to koro nyaka igine. Nyaka koro ine kata kaka nwa wacho cha discipline yourself. Ni koro kawuono en mana chupe ariyo kende kata en mana glasses ariyo mek wine. Chupe ariyo, glasses ariyo. Wonde ni ng'ato madho kata buro kata pare. To wacho ni adwa chako cut down.
adwa chako ng'ade mos mosa nikech ok diwe dichiel mano gima wasewinjore ka kendo aneno ni thiedhi bende ok yot yawach ni dwa wuok e 10 mondo mi chope 8 8 ni samoro imadh kata kuom jumbe 2 jumbe 3 yawach ni dwa wuok e 8 idoge 6 6 ni madh kata kuom jumbe 2 jumbe 3 kitemo king'yo sustainability kaka kinyalo sustain ichope 4 ma aben process kata ma aben ni yo ma ng'ato nyalo luwo mondo mi ogol gini e dende mos mos ok ni owedi chiel ma ang' no bed kod withdrawal mang' machande ka. Nitie a few people matimo kamano to sincerely an ken ng'at moro mantie gi a problem when you in ingeni seche mise isewe kongo cha tiwacho ni you are a recovering alcohol to in a recovering alcohol kata 50 years to come ni matende ni chieng midogi ibili abila ni you're back uchaka chaka koro kidwa ni we to setim ni detox mane momi itimo detox cha mondo detox cha okonyi olos system mondo kiki doge system no to kinyalo timo mano to yes inyalo but kaber kin ng'at mantie gi problem ma idwa nokonyi to chomri gi thieth ne jogo ma samoro weyo higni 2 kata dweche 2 to wacho ni ayueyo ne abro duogo ne ma inyalo wacho ang'o koduogo ne to boduogo ne to bodonja obo be the same place manentie cha in fact iyudo ga ni jok ma oweyo matin to doke koro metho ga mang'eny moloyo nikech ang'o ang'atimore ka because it's like body ni koro revenge odwaro mang'eny molo kaka ni imadho cha maka ng'ato wacho ni ayueyo ne mano ok en ni oriek ok en ni koro ng'ado ne gini rieko dende pod bro duogo revenge. Yes, memory mar alcohol seche moko kata drugs seche moko tek mondo lal iwacho memory tiende ni ingeni gimoro amora mwatimo e ngima ka nitie kuma story na memory nitie kuma obwongo kane to memory mar jok machamo ga drugs kata jok matiyo ga gigi ok lal ga mayot koro chieng miparo ne ni to it floods back gik moko matimore go wawuoyo mathoth mokalo to ang'eyo ni nitie kod points 3 kata 4 ma diher mondo mi oganda wa kik wigi wil godo kotendo kod chenro ni ginyalo bedo ang'o limit. Mokwongo gima daher nyiso oganda ni kuneno ng'at ma struggle gi substance use ng'eni ng'adno tuo ok en herone ok en gima ng'ato bochung' ni pap to weyo en gima kakwaseneno nitie kaka nyaka thiedhi to mar ariyo kin ng'at ma osebedo kawe gigi to kiseweye to weya bed gima waluongo ni recovering alcohol okidoge gimoro dhano wacho ga ni tinda paro ni higni 2 gi aseber anyalo doge no kidoke tibo yudo kidong kuro kendo and then mar adek gimonego wang'e kuom gigi te makelo ga almost walunge gani psychosis da explain ni en neko gidhuluo maler sana jok mamadho ganjaga gintie gi more symptoms mar bedo gi psychosis molo jok modongo koro mage points 3 madaher ni joginoti and then jonyuol ng'iuru nyithindu ng'iuru jok marito nyithindu gi kakubet gi nyithindo gi kong'o mantie ot kar ka jonyuol kanyo daher mondo mi med mulo matin Linet samoro jonyuol odich gionge odiochieng' mangima samoro gionge kata ndalo mang'eny ere kaka ginyalo keto checks and balances mondo mi gitem jolo kata gitem konyo nyithindo checks and balances ka nyithindo pod tindo to temuru beru mondo kik kongo bede ot temura tema beru mondo kik kongo bede ot and then jok mamadho kong around nyithindo be nyaka nitie ka caution mondo nyithindo kik yud temptation no matem erokamano Aduk erokamano makende kuom biro kendo wagomba kotenre kod wechegi ageno ni oganda wa kata ng'ata achiel dhi yudo lokruok kotenre kod chenro ni ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye inyalo yuda Avenue Hospital Kisumu koro ka ng'ato biro Avenue to nyalo yuda
Kokamano to nyalo yuda e clinic mara mantie Widco Center a Block C. Erokamano ahinya. Erokamano. Wadok erokamano mathoth. Ageno ni kwaluongi chieng' moro ibiro wago mbaka. Yes, nitie bakni mang'eny monego wago. Nitie moko mabok wagoyo niwach time be ne tin. Koro wabiro luongi kendo. Erokamano. Erokamano ahinya ne jalony marwa Linet. Erokamano mang'eny ne jogo picha mawa. Kamoting'o Bensu, erokamano ahinya Mulindi kaachiel kod Kama, erokamano mathoth utiyo tich maber, aduokonu erokamano makende. Ne jogo mochung' ne weche mag duol Wachira, erokamano ne piyewa Eugene, erokamano mathoth mokalo. Tok mano kende ne Wendi Akinyi, mano Nyaugenya ma ochung' ne weche mag ler kaachiel kod usruok mar studio, waduokone erokamano. Ne director na Philip Ochieng kaachiel kod producer na Papecho Okoth, erokamano mathoth. Ne team duto te momiyo chenro gi obedo kare. Amor kenda duoko erokamano. To kik gibeda beda mbaka, wachak lokore okang' kokang' matin tin to gikone wabiro chopo wuoth. Gini ok en hero ng'ato, en tuo. Ere kaka wanyalo timo, ere kaka wanyalo siro, minyalo timo tim. Mok inyal timo wene Nyasaye. Ani nong'ani Ruth Otieno, oriti masani.